Amolo. Club mar Posta Rangers oidho nyaka thuolo mokwongo chunga mar timbe lig maduong' mar adhula pachoka bang' loyo club mar Sofapaka gonde 3-1 lap ma Kasarani Annex. Bang' wuok amodhi 0-0 e thuolo ma dakika 45 mokwongo, jatugo manyien manonyiew dirisa mokalo mar nyiewo jotugo Jackson Mashari anoloyo gol mokwongo e dakika mar 50. Dakika mar 70 Posta nomedo gol mar ariyo. Weche nobedo mapek ne Sofapaka bang' Post medo gol mar adek e dakika mar 74. Club mar Sofapaka noyudo gol mar yweyo piwang' e dakika mar 78. E tuke moko manobagi e lig maduong' pachoka, club mar Gor Mahia noloyo Nairobi City Stars gonde 4-1 ka Atalanta noloyo Murang'a Seal gol 1-0. Kufunga magoli kwa chances tume create, matokeo yangekuwa hii, lakini ni mpira, ndogi sipchu inakuaga. Leo hatukuwa na bahati, goalkeeper wa Posta amecheza sana. Naweza nikasema tutajaribu game ya kufuata. I'm happy because I think getting 3 points and especially at the start of the league is a motivation to the team. And again, I love the competition that I'm seeing in the team because the game, basically we've won it from the deck.